Tich 4 wacho ni lweny maduong'. Kisomo Daniel 10 20 kod 21 yaronwa weche e wach mar lweny maduong' ni. Jawinjo, wadhi nyime kendo wane kaluwore kod penjo manie West 20. En adieri ne gifwenyo ne Daniel lweny maduong' mokwako piny ngima kendo machiko gigo matimore e sigand dhano. Nyaka ne fweny ne janabi adieri mantie e lweny maduong' ni, nikech en gino mokwako piny ngima kendo en gigo machiko kaka sigand dhano chalo. Ni kinde mane Daniel ochako lemo, to ni lwenje mag chuny bende nochakore e kind polo gi piny. Kare ma lweny mane mwawuoye ni. Chien kacha ne wasegwaro kendo wafwenyo ni ok en lweny mane kind dhano kod dhano, to en lweny mane kind Daniel kod teko mag mudho, mang'iso ni gi teko mag jachien, mang'iso ni jachien gi joge kod malaika ne be kare nie kedo ni. Gikedo kind paro mabeyo kod paro maricho. Teko mar polo nokedo kod teko mar mudho e pach ruodh Persia mondo owe jo-Yahudi odhi nyime kod gero hekalu. Jawinjo ka lweny maduong' don waket pachwa ahinya. Mang'iso ni kare jo-Samaria manotamka kane gibedo gi fitina, gindiko barupe mondo dhi ne ruodh Persia mondo chung gedo mar hekalu kik dhi nyime. Mang'iso ni kare ma nok timre gi dwachgi. Mang'iso ni kare nitie teko mar mudho moro mane dhirogi mondo mi gigi otimre. Mang'iso ni jachien kare emane tiyo kodgi kendo kedo e pach ruodh Persia mondo ochung jo-Yahudi kik dhi nyime kod gero hekalu. Wayudo ni kuro kaka dhano kendo ruodh Persia ne onge teko mar chando jaote moa e polo koweye kende. Jawinjo, en adier, dhano ming'eyo ni bo nyalo chungi malaika motam malaika timo gimoro. Malaika moa e polo mar Nyasaye, dhano nyalo chunge matame timo gimoro. Mang'iso ni kare ng'ama ne kedo Gabriel ni nok en dhano. Tiende ni nitie teko moro mar mudho e ng'e ruoth mane miyo obedo kod teko mar chungo tich gedo mar hekalu. Mang'iso ni teko mar ruoth kaka dhano ne ok nyal chungo hekalu, to nobedo gi teko moro mane bire e ng'e kanyo madhire. Mang'iso ni teko mar jachien. Kare jachien be nigi malaika ge. Fweny nyisowa kata chak inyisowa e muma maler ni kane lweny wuok e polo, ne nitie lweny mager e polo. Yesu nokedo kod joge, ne gikedo kod malaike mag mudho kod jachien mane giewogi kendo nolwar gi piny. Mang'iso malaika be nigi joge mokedogo makonye kedo. Kendo wayudo ni kare nok en ruodh jo-Persia ni emane timo gigi. Kare teko mar mudho ma jachien emane kede pache. Wanyalo paro ka wasomo gino mane otimore Ezekiel 28 kane ruodh Turo ochung' kar jachien. Kendo wayudo ni mani e gino mane timore ne Kuro ruodh Persia. Tiende ni e yo machielo en ni teko mane kwedo chako kendo dhi nyime kod gedo mar hekalu mar Jerusalem ne ni kod teko machalo kamano e weche mag chuny bende. Mang'iso ni wechegi nok gin weche awecha, kare magi gin weche matimore e lweny mar chuny. Kaluwore kod lweny ma jachien kedogo e pach jotend Media kod Persia kuom joge Nyasaye, wayudo ni malaika emane kedo kar joge Nyasaye mane wasumbni. Gabriel ne kedo kod teko mar mudho chakre kane Daniel olemo mondo oter ne Daniel ote. Wayudo ni nogeng'ne, to ng'ama nogeng'ne teko mar mudho ma Daniel nokedo. Kendo wayudo ni bang'e nitie kaka ni kony obirone kokadho kuom janabi Daniel. Wayudo ni ma en achiel kuom lwenje mag chuny mane polo okete chunye ahinya. Maeri yangono matin kuom lweny maduong' manie kind ber kod teko maricho. Ni kare lemo mar Daniel ni
gima ne timore ne jo-Yahudi, nikech ni kor nosewacho ni bang' higni 70 hekalu ibiro ger kendo. To ka mane timore, manyiso ni mane dwach Nyasaye, to jachien be kare nok dwar ni ma otimre, nikech nok odwar ka mi Nyasaye duong', kata ma Nyasaye yangore kendo rome gi joge. Omiyo wayudo ka teko mar mudho ne kedo kodgi mondo kik ma timre. To malaika be ne kedo ne joge Nyasaye, manyiso ni weche matimore ka gin weche chuny. En gino maber kod teko maricho mag weche mag mudho. Kuom jumbe 3 Gabriel ne kedo kod jachien e pach kuro mondo mi kik ochung tich madhi nyime, kendo waneno ka en lweny matek mane chuno mondo Kristo owuon obi mondo okony Daniel. Kwa somo Daniel 10:13, ndalo 24, jawinjo, jachien ochungo malaika e kor lwasi, manyiso no tamore e pach jatend jo-Persia gi jo-Media ni mondo kik duog ne Daniel, manyiso ni kik gedo dhi nyime, kik tich ma Nyasaye dhi nyime. Manyiso ni duoko ma Daniel mani duokone en Nyasaye oyie mondo gik madhi tim mana okwaye mondo timre odhi otimre. Jachien odino ni mondo kik jogi timre nade, kik dhi nyime. Manyiso ni okede e pach jotelo, nikech ok wanya neno jachien, to wanya nene e kit dhano moro. Manyiso ni ka dhano wuoni gini ok nya timore, to kare jachien ema timo ma. Nitie seche moko wan kaka dhano wanyalo kedo gi weche moko matimore kata e kanisewa, waweni wakedo gi dhano wadwa, kare wakedo gi weche Nyasaye. Ka jachien odonjo kuomi, inyalo pingo kata tijno makelo resruok kendo kelo warruok ne chunje. Omiyo jawiny nyaka wabed motang' kapok ipingo gimoro, kata kapok itamori gimoro, kuong ibed ane odonje pachi ting'iyane e yor chuny ni gini ber mane modhi kelo, okelo ne an koso ne jomoko. To kokelo ne jomoko be en ber matudowa kod Kristo, nikech dipo kitamori to kare jachien oriwore kodi, ikedo kod weche Nyasaye. Wayudo ni polo notimo duto mane owinjore otim e lo joge Nyasaye, kendo loch noyudore. Teko mag mudho nolo e ndalo kuro, kata mana e ndalo wuod Kambesi bende mane orito piny kuom higni 7.5. Jawinjo, Nyasaye temo duto manyalo, mana kaka osetemo duto manyalo e ngimani kata e ngimana, mondo wawinj wachne, mondo walod wache. To kwadhi watamore, kwa winjo teko mar jachien, manyiso ni wabro weyo e yore Nyasaye, tudruok ok wabedo gi tudruok makare kod Nyasaye. Mana kaka noselo jachien, chir ma wan go en ni Nyasaye biro chako locho, Kristo biro chako locho, kendo kaka oselocho no e locho moriere maratiro nyaka giko, waonge kiewa. Omiyo jawinjo, kata in ma intie, kata in miwinjo, bed gi chir ni gigo duto mwasomo kendo wawinjo ka kuom Nyasaye e lweny maduong' ni ok en marwa, ok en mar ringruok, to en mar Kristo wuon makedo kod jachien e lowa. Omiyo kwa tudore kod Kristo, wang'eyo adier ni loch en marwa.